Kwasore ne piny owacho mamalo koro chwalo ne kaontis omenda maromo $7 milion madhi konyo e kedo kod lokruok chal mar kor lwasi ma oyangi kod jatend piny Kenya William Ruto e kinde nyasi madhi nyime e kar bagoromo ma KICC Nairobi. Jatend piny olero ni omenda go biro konyo jiwo loso alwora e kaontis kaka Walter Nyambaga leronwa. En nyasi mokwongo e piny Kenya mokelo kanyakla pinje mag Afrika buora e twak mar lokruok mar chal mar kor lwasi madhi nyime kar bagorombe ma KICC boma Nairobi. Nyasi mane okete lela kod jatend piny William Ruto mane oketa yanga ni romo no chiwo thuolo ne counties makoro biro yudo omenda mar dola maromo milion 7.2 madhi konyo kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. The government under FLOCA has transferred nearly $7 million, about $1 billion shillings, to counties to support county institutional reform and county-level participatory climate risk assessments. As a result, I will today issue Kenya shillings 7.2 billion, approximately $50 million to counties in the form of county climate change investment grants, which together with the Kenya shillings 3 billion, about $20 million of county-owned resource allocations, will finance local climate action priorities in agriculture, water, and national resource management in every county. Ruto po governors mosenyuako lwedo konga lora e kaka yor kedo kod kethruok mar chal mar kor lwasi kendo koni koro idhi ti kod omenda no e dongruok monywando kod kapith mag yien maromo bilion 15. I very sincerely thank our governors for their support of the program, which has made it easier for us to achieve so much progress in such a very short time. In the same vein, I encourage them to go further and offer more robust support for our efforts to grow 15 billion trees over the next decade in order to achieve a national tree cover of 30% by the year 2032. Jatend piny ojiwo tudruok madore kind pinje ma oko kod bad migawo mar omenda mabiro chiwo thuolo ne bad bengi mondo sir counties motegno e bwo chenro mag chal mar kor lwasi. I commend the effective collaboration between the Ministries of National Treasury and Planning and Environment and Climate Change and Forestry with the Council of Governors, which have facilitated the implementation of FLOCA, recognize the significant support that has come from the World Bank, the governments of Germany, Sweden, Denmark, and Netherlands, and encourage more development partners to come on board. Ruto okoni Afrika ni kod mwandu mag teko manyal tigo do nyadinwoya omiyo joket mwandu mondo yar wenge gi ne pinje mag Afrika ni marka ema chieng' rienye makare. We have ample renewable energy potential as well, and the natural assets and resources to green our own consumption, but also to meaningfully contribute to decarbonization of the global economy. We must see in green growth not just a climate imperative, but also a fountain of multi-billion-dollar economic opportunities that Africa and the world is primed to capitalize. Bende oseo mibadhi ne omenda mochwal ne counties go mar dongo alwora. And that we shall remain vigilant, and I dare say ruthless, against any malpractice. Mwanajua mambo ni matatu. En romo mokwongo matimore piny Kenya ka mokelo kanyakla pinje mag Afrika mar manyo yore mabiro rakore kod chal mar kor lwasi mar yudo duoko mongirore. Walter Nyambaga, Ramogi TV, KCC, Nairobi. Mama bado ni watatu.